Niko Ramogi Oimore ni podukete mana Ramogi TV kae maika mogo mbaka wakaka jopiny wokuodhe piny waneno kaka weche dhi mbele. In fact bang'e abro go mbaka gi Honorable Edio Kech, men senator ma Migori. Gimomiyo en achiel, en jowacho ni agent mane okonye mokadho 1,000 ochulo gi dhok. Wabro penji ni to en gi dhok mokadho 1,000 ang'o mane okelo paro ilano to gi kako dhi time kwa dhi mbele. Ang'o miyo yiero mana dhok mok gimoro amora mopogore. Mane baka mobro go gi Honorable Edio Kech. Imbi nyalo oro nwa ujumbe mari 2-3-6-00. Kata kamano magi weche manyien mawango. Kenya oriwore gi jopiny ngima e dhialo odiochieng jopuonj. Jatend Uganda Yoweri Museveni okwayo ng'uono bang' wuode ma jatend jolweny ndiko weche mag buogo yawo lweny gi Kenya. Pesa moko ma wachulo mag siling 20-30 ok mi risit to ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Jatend kaunti ma Homa Bay koro chako chenro mar choko usuru e yo manyasani. Warwako e chenro marwa mar Oimore nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi neno nombija taya nyatwar guoko cha pesa makonyo waloko en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Wachaka ni goche manyien ni riwruok mar jopuonj NAT kod Kupet dwaro mondo piny owacho chop singo mane gimiyo jopuonj e kinde campaign mar ndiko jopuonj maromo 58,000 ne iko omenda mokwongo. Maendi ne giwacho e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' mar jopuonj e piny mangima ka gisundo duol mandiko jopuonj ma iluongo ni TSC bende mondo omed osara gi 60%. Judith Omondi leronwa wachni. Okinyi mar tarik 5 jopuonje piny Kenya kotelnegi kod jatatije duol mandiko jopuonje pacho kae mano Nancy Masharia riwore kod jopuonje piny mangima mar dhialo odiochieng' mar jopuonj. Odiochieng' ma thor wachne en ni bero weche somo chakore kod japuonj. Oti kode mar miyo jopuonj mohew 300 e pacho kae mich. Mich e sectors mopogore mag somo. Saa zingine unafanya jambo na ujui ulimwengu unaangalia. Kwa hivyo ninapenda kushukuru sana tume ya walimu na pia ya region yangu ya Rift Valley na county yangu ya Elgeyo Marakwet kwa hii nafasi. Nimefurahi sana sababu hii ni tuzo ya mtu ambaye anajitolea. Sababu nimejitolea, wale watu wote ambao wako karibu na mimi wanajua mimi nimejitolea miaka yangu yote. Thuoloni bende riwruoge mopogore mag jopuonje kuma oting'o NAT kod Kupet otiyogo mar chwalo rem mokwako jopuonje ma pacho kae. Ma kuma oriwo sundo duol mondiko jopuonj mondo medgi osara kod 60%. Teachers can only work if they are motivated and well paid. This has been proven through various research findings, and here we have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Where is the security of the teacher, and what are you remunerating teachers about? How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. Jakoma riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekondar bende odhiro piny owacho e chopo singo mar ndiko jopuonje maromo 58,000 e hiko omenda mokwongo kaka ne giriko gi singo e kinde campaigns. When Kenya Kwanza was launching its education charter, His Excellency the President did give me a signed copy of that charter. He promised that in the first financial year, he will employ half of the shortfall. I'll be looking forward, Your Excellency, for the first employment of the 58,000 teachers that you promised in that charter. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pacho kae Nancy Masharia kata kamano kwayo horuok mar jopuonje kolero ni gisechako lalore kod piny owacho e ndiko jopuonje go. Consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment
and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward. Kopogore kod mor mar yudo mich mopogore opogore e odiochiengni mar dhialo jopuonj, thothgi bende koro nigi ilo e kinde ma giloro higa kendo gidonjie higa manyien ma kalenda mar somo dhi dokie wang'e. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana kanyo ni jopiny bende ok odong' chien e chwalo puoch kod pak ne jopuonj kuom tij magisetimo e ngima mar jopuonjre. Mae kaka ne giloso. Iluonga ni Charles Otieno, aja boda masiaka chungi gi stage matiji. Ote mana manya oro wach mar jopuonj sani ne ago erokamano ne jopuonje kuom timo maber. Ne gipuonja sana japuonj ma paka ahinya en Mr. George Omolo kawuok Yimbo Kasao, kod machielo anyalo pako Mr. Ogweno Charles manopuonja kwano, nikech kwano ema miyo ng'ato dhi maber e ngima. Nyalo bet ni ng'e Kisungu lakini kionge kwano to ok inyal perform. An Michael Otieno kawuoyo e Siaka, anyalo congratulate my teacher Mr. Obiradus. Nogola mabor, nomiyo sani I'm well informed. Anyalo wuotho, anyalo donjo kamora mora nikech effort mano oketo kuoma. Omiyo anyalo attract joma ng'eny. Sani an gi language manyalo wacho because of that teacher. Kora miem na maber kalore kod ogut bende mago jopuonje manomiyo sani an ng'ato iluonga ni ng'ato. Iluonga ni Jojo Chieng'. Japuonj manopuonja nomiya rieko makata sani kandiko barua tandiko bura maonge wasiwasi yoyote. Mano e gima nyalo skuru go japuonj. Kendo japuonj ng'ama ber kabisa. Wadong' mane weche mag sikul ni thuolo ma ok tin ne dwe achiel mabiro, duol mochung' ne penje pacho kae miluongo ni NEC biro tayo penj madongo mag grade mar 6 mar klas 8 kod mar klas 12. NEC oselando ni penj dhi tim e kind tarik 21 dwe manyien nyaka tarik 23. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Migao mar somo chomorio kalenda mar somo e chak mar higa mar 2023. Kuom mano duol mochung' ne penje pacho kamano NEC ikore mar tayo penj madongo mabiro konyo jopuonjre e dhi e kilese manyime. Penj go ibiro tim e dwe mar 11 kod mano mar 12 higani. Ikruok mar penj mar jo grade 6 mabiro donjo e sekondar ma Adundo biro timore tarik 25 dwe mar 11 higani. Penj go biro chakore tarik 28 dwe mar 11 higani ka odiochieng' margi mogik en tarik 30 dwe mar 11 higani. Menaka penj ma jo grade 6, penj ma jo klas 8 madhi e klas 9 bende biro timore sama chal kod mano mar penj mar jo grade 6. Ikruok mar penj mar klas 12 biro timore tarik 18 dwe mar 11 higani. Penj go biro chakore ayanga tarik 21 dwe mar 11 higani ka gibiro rumo tarik 23 dwe mar 12 higani. Jopuonj mag ECD masomo e rang'iny mar diploma biro ikore ne penj margi mogik tarik 8 dwe mar 11 higani. Penj ma kamano biro chakore tarik 21 dwe mar 11 higani kendo biro rumo tarik 25 dwe mar 11 higani. Kaluwore gi ma, duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission ogolo ote mabiro tayo jogo mabiro chung' ne penj go. Skunde okwa mondo chwal nonro mag jogo mabiro tayo penj e rang'iny mopogore kamoting'o apisas mochung' ne centers mag penj, jota kuonde penj kata supervisors kod jorang chenro mag penj kata invigilators kapok ochopo tarik 18 dwe mar 10 higani. Jata chenro mar Teacher Service Commission Laktar Nancy Macharia bende ogolo ote ne jopuonje mondo ne ni gi iko jopuonjre e yo makare ne penjgi. I wish all our teachers the very best as they prepare candidates for these important examinations and ask that we all support the teaching service for the sacrifices it is making in our country. Chakruok mar higa 2023 biro bedo kod jopuonjre e rang'iny 3 madonjo e okenge manyime mag somo. Kama en tielo mokwongo ma magi duto biro timore nyadichiel moluwore. Luoro nitiere ni ponono ni chenro ok oket makare. Ng'ikruok mathoth nyalo biro betie e migao mar somo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa weche mag skul wadhi ne weche mag siasa. Ni jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe mar apoya e od bura mamalo kendo bedo gi twak gi jo od bura mag Kenya Kwanza. Limbe no ok omoro jo od bura mamoko ni mar ne ok en bura ma ochan kendo mopuodhi gi chik. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni.
Increased market access is our top priority to grow the earning for our tea farmers. We are therefore happy to take this opportunity to diversify our market from our traditional predominantly bulk tea market to value-added markets like Ghana. We have identified other markets in Mauritius, in Cameroon, in Egypt, of products that we will be piloting under this initiative, and my colleague who is taking over from this role will have the responsibility of supplying you with a report on what is being done. We need a brand, a Kenyan brand. And we are going to work with Keteba, we are going to work with all the other players so that together we can focus. For a very long time, Kenya has produced tea that has helped everybody brand their low quality tea. I think it is time we help ourselves. We have helped everybody, which is fine, but it is time we ourselves take the advantage of our good quality tea and brand it, and anybody else who wants to use our good quality tea must come and work with us. Mano ni jatend piny Kenya William Ruto kogolo chik ne migao mar ohala mondo ne ni Kenya obedo kod chai mare wuon kendo menyalo chwal ne kuonde pinje maoko bende. Kapok mano timore no dhi od bura ema koni chani no dhi od bura poya to limbe no ne okomoro jo od bura mamoko nikech ni mar ne ok en gima opangi to ok en gima chik bende opuodho. Mane mbaka mabdugo goni bang' kwaseduogo mana daka moko matin kik dhi mabor ahinya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Alan Kipkoech. I'm from Eldoret. Today I'm a Shabiki Jackpot winner. Nashukuru watu wa Shabiki kwa sababu hii mchezo ambao inacheza ni mchezo wa haki, haina ujanja, ni mchezo wa ukweli. Kuwa mmoja wao.
Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nikora Ramogi koro unes wangsa chenro maro mar buch jopiny. Honorable Edio Kech nika en senator ma Migori erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wachaka nigi weche matimore sani. Kawuono ne jatend piny William Ruto nobiro bunge. To ne ntiere ng'ur moro koa kor joka Azimio. Ntiere rach moro ka jatelo biro limo ji od bura. Mokwongo erokamano nya Trevor. Ka Nyasaye omiwa thuolo ni endi mwachako wadog go mbaka. Wago erokamano. To bende just 30 seconds moro be mondo awach namba puonj kawuono ahinya ni mar wate wa tiro mag jopuonj jopuonj mano puonjo e primary gi secondary kata gi university ometindo wadoko dhano ko miago ne jopuonj duto bero kamano kendo walemo ni sirikal mango ka ni kache gi sirikal